Kiwacho nitie ballooning. Kata giso wae balloon ka wambe. Okay. Dwaro maru mar adek mane dwaro mar ariyo ma ute uyien ni ok uwinjore. Un odagi, sirkal bende odagi. Dwaro mar adek ne ni mondo gindik lakteche. Ma dwaro kaka ji onego beni daktar achiel gi jotuo ma chik opuodho. Ndiko lakteche. Ma koro pogore gi interns. Ndiko mar lakteche ni winjore nang'o. Mano bene gidagi. Ne giwacho ni gi ballooning wage bill. Ma wage bill gi ng'eny mok ginyal ndiko lakteche. Penjo ng'ito ka ang'o mugero osiptende. Ang'o mugero osiptende maka jotuo odhi osiptende to ok giyud thieth. To wacho ok ndiko lakteche. Koro kanyo bende wa insist mondo oket budget piny mondo go dakteche mondo ji kodhi osiptende gi oyud thieth. In fact, court onyiso wadwa mokadho ni sirkal onego ndik dakteche eluf 30 mondo obed osiptende gi. Karachiel mag gisedeko onge. Koro gin magi cha dogo. Okay. Mar ang'wen ka endi ne en wach mar be keto tenge budget mar tiegruok kata training mar eligible postgraduate medical officers mar higa mar 2018. Mano ne giwacho ne gidhi timo. Ne giwacho ne gidhi chulo. To ne en tieng' diriyo. Ne en tieng' jok ma chulo ne gi fee mondo obed specialist mondo tiyo osiptende matiyo osiptende mang'eny gi ma Kenya ka ne giwacho ne gidhi timo. To nitiere dakteche be matiyo level 5, level 6 hospitals. Magin magidhi thera kanyo tidogi kidhi e lota gin miyudogi but gin self sponsored. Magin magikelo pesa no osiptende go. Mago ne giwacho ni jogo gikiamo gibi kala chulo. To yudo pogo chulo gi dweche mang'eny. Koro kanyo ne nus mar manyo winjore nus mare ne gidagi. Rojo ni onge shida obo wuoyo wachno. Okay. Mar abich ka endi ne wach mar counties mondo mi